Ariyo kamana singo ni twak gi jagoro mar Kuppet Akelo Misori motenre kod ng'anyo makoro limbo jopuonj omiyo sirikal nyato migawo mar thieth gi bende duolno mar TSC mano duol mandiko jopuonje pacho ka ndalo 14 maka ok ochop dwachgi to gibago ng'anyo. Mwalimu machiegni ahinya. Erokamano. Nitiere jopuonjre ni ka mosero na oteni mosnwa japuonjwa. Ni puonjo moko Migori. Gi mora ahinya kuom bedo ni nitiere kodwa kawuono. Erokamano. Chal ni weche ok ber. Ang'o ketho wach? Ndalo 14 to kawuono yepi ahero kaka ung'eyo pimo sa chako ng'anyo. Sama ung'e ni koro weche kokethre to kethore. Lydia, ing'eni in gi Jaramogi aparo ni adhi ripotu ka polis. Kapok iwinjo notice mogol gi jagoro mar union, to wach moro amora miwinjo ka jok moko wacho to mano rumors. Kata jo Kuppet badime machielo. Kata jo Kuppet mamoko. Nitiere gima waluongo ni pressure. Waketo mondo waliet iye. Walieto iye mondo koro ji call to action. Mane gima timore. Koro kiwinjo ka bura miluongo National Governing Council mar Kuppet oluongo kaka un jo Royal Media ni book covers meeting ni. Kanyende ma jagoro maduong' mar Kuppet imiye thuolo mondo lande ni makro notice. To ka diponi winjo ka weche moko wuok e konde ki konde, ni yayudo ka jok moko chiwo 7 days, jok moko chiwo 21 days, jok moko chiwo 14 days. Koro mago endok gi notice mar mano mana uma mar lweny e kaka wakete. Nene uma mar lweny makoro jowa oketo kaluwore gi gik makoro timore e field wani. Nikech kaluwore gi kaka jopuonj tiyo sani, jopuonj dwa yawo skul. To nitie jopuonj manonono penj higa mokalo. Kata mano rito penj. Pok ochulgi. Koro mano gima wang'o e jopuonj. Nitiere jopuonj mosebedo ka dhi e osiptal tinyiso ni mondo gimed pesa to wan gi manage scheme to wan gi universal health coverage be. Ma bende jopuonj ema chulo pesa mang'eny maloyo oganda mang'eny. Mana kaka group to kaluwore kata mana gi grades mag jopuonj. Kaka group wan jopuonj mang'eny, wan over 400,000 teachers sani. Koro jopuonj ma 400,000 ka chulo ng'at machielo machulo matin mogik chulo kata siling 1,000 e SHA mar Joseph ni. Tiyudo koko dhi osiptal tinyise ni koro ok nyal timne MRI. Nikech jo osiptal moro medo siling 15,000 ewi siling 11,000 monego bedni itimogo MRI. Koro japuonj no mondo chul siling 15,000 no, to 11,000 be gisekawo. To MRI to kata obedo osiptal machal nade, to kokal siling 17,000. Koro ngende jopuonj imayo. Koro mae ndi mowang'o i jopuonj, momiyo ka koro gidwa yawo skul, to gidwa nyiso ich gi mowang'. Ni kapok ochulo wanek, to bende wan ema wachulo pesa mang'eny e SHIF gi SHA. To kendo wan gi manage scheme machon nocho golwa kamiluongo ni Minet MKL. Ang'o miyo koro jopuonj nyaka chul kama. Iwinjo ka elendo mo aneno kulando kacha mukava maber. Japuonj moro wacho ni japuonj mosewuok e ria momi pesa mang'eny mar maternity. To ng'ama pod inyuol, ng'ama pod inyuol, to ere kaka ng'at moso science mane somo Lydia mane somo wacho ni ka ng'ato osechopo higni madhi 45 48 ka koro nyuol ne koro nok kata Sara nonyuol kata Sara to nyuol ma ka gin weche mag yie ma iluongo ni faith gi dholuo yie kocha to ma koro kiyie koro wacho ni nyuol manomol jok mani higa 16 ka gika 36 to nego mi mang'eny to gine mimiyo gi siling 10,000 galup 30 e shaka to wan gi manage scheme. Koro ya professional madhi nyuol mana e kiosk miluongo ni osiptal, wan onego bed ni kwa nyuol nyithindwa kinyuol tinyuolo Aga Khan, Nairobi Hospital, KNH kata Pumwani kata Naini. To ok ni ichuri ni dhi nyuol e dispensary moro manitiere ma Nyamrerwa mantiere ma daktari to koneni. Koro magi e ywak mantiere. Emomiyo neno ka koko nitiere, emomiyo jopuonj. To bende koro mogik, makoro lit mogik, ni jopuonj ondiki ka jo otong'o. Jopuonj ma puonjo nyithindwa ondik ka jo otong'o.
ondiki ka jotong'o ni japuonj ondiki ni japuonj ichulo pesa matin moloyo ng'at madoyo puodho. Lida kanye malit mogik ni japuonj moa university ma Kenya ka, moko ba university ma oko, ondiki kaka intern, to en ng'ama noseyudo somo mopuodhi momi registration number. Ere kaka ng'at momi registration number ni koro en Teacher Service Commission mandate mare en ni to register jok qualify. Koro ka gise qualify gi to gichak gindiko gi tich kaka intern. Koro jokot nocho osewacho ni mano endo kik onego timre. Ang'o miyo jopuonj pod indiko kaka intern? Koro jopuonj wacho ni ka ok confirm nwa ji 44,000 to wan koro ok wadhi puonjo, nikech mano yanyo kendo en gima dhogwa mwaluongo e labor ka ni en bad labor practice, ni jok matimo equal work for equal job manitiere iyudo ka ni ng'ano endo indiko gi discriminatory terms, ni indiko japuonj e yo moro ma koro jok moko to ichulo maber to jok moko to ichulo 17,000. 17,000 kata jok mantie Nairobi ka, kata jok man Kisumu, kata Migori, kata Homa Bay, tinde ok chul maid moko dhi skul, marito mana nyathi ka min gi pod odhi tich, kata jonyuolne pod onge. To ni japuonj makawo rieko miyo keto mondo ji obed piny maber, mapuonjo values, ni chulo pesa mar otong'ono. Kane kamano mano omiyo jopuonj, mano omiyo piny ok ber ahinya.